with people of all cadres. Osiepe anyuola kod jolweny mamoko nochopo e dala mar Mosendo Sergeant John Kinyua Muridhi e kaunti ma Kirinyaga kuom nyasi mar goyone oriti wuodgi manowito ngimane masira mar ndek kalapapla ma bende notimore odiechieng' mar Tich Ang'wen. Familia no owacho ni gidong' gi fuok maduong' kaluwore ni wuodgi no ema ne konyogi. E nyasi moro manobagi gi familia mar Sergeant Rose Nyawira ma bende nowito ngimane masira no, familia mare owacho ni gichano ike chieng' Tich Ang'wen tarik 25 e nyasi mibiro tele kod jolweny mag KDF. Kaka wuon Nyawira olero gibiro dhi nyime gi nyasi mar iko nyare ka giparo Nyawira kaka nyako manoketo familia no kanyachiel. Niliwachia mtoto na hiyo mtoto ni mimi. Na mimi ni mimi Baba Rose. Kwa hivyo iwapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, the next 20 years Mungu akitujalia na nikuwe hai, nitaona huyo mtoto wake akirudisha Rose wangu kwa hii boma. Hiyo pengo ameacha, sijui nani ataweza kuijaza. Kwa familia tukiwa na event, alikuwa anapenda sana hiyo kazi. Alikuwa anasipiga, anasiweka madoido, anatuonyesha, anatutumia kwa simu. Hata sisi tunajifunia hiyo kazi alikuwa anafanya.